Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka okwedo paro mar loso piny owacho mar bar-wabar e kind Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Maling'ling marwa yango ni ogai mar Azimio Raila Odinga kod nyawadgi mar Wiper Kalonzo Musyoka nyalo donjo e sirkal mar bar-wabar. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachni. Ka ochiwo twak mare e karomo mar KICC e kinde nyasi mar keto koke e chik mar weche mag yiero mar 2024 chieng' tich ariyo jumani, Jatend piny William Ruto ne olieko chenro mar yaro pap mar telo kaka yo mar tieko midhiero mokwako sirkal mare kod piny Kenya e kindeni. As a way of charting the future from the current situation we are facing, I welcome all the leaders here, and I have heard what they have said this morning, and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward, as has been said by the former Prime Minister. Kata odoko ni Ruto ne okungo dhoge ewi wach makamano, maling'ling mar Ramogi TV oseyudo en ni nitiere chenro mar loso sirkal mar bar-wabar e kind duond bura mar ODM, duond bura mar Wiper kod riwruok mar Kenya Kwanza. Kaluwore gi twak marwa kod josiasa machiegni kod chenro makamano, ogai mar ODM Raila Odinga dhi yudo lemo mag jotend migepe 3 kod jogoro mongirore 4 e kinde ma ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka to dhi yudo jatend migawo 1 kod jogoro mongirore 3. E mano ma inyalo wacho ni en ranyisi ni piny Kenya nyalo dhi bedo kod sirkal mar bar-wabar kuom thuolo machielo, Kalonzo ne ok okwedo paro makamano e kinde mane wapenji adiera mar wach makamano. Kar kwedo wach makamano, Kalonzo odwokowa ni onge kod dwoko sani ewi chenro mar loso piny owacho mar bar-wabar. We are not aware, all right? So, for now, no comment. E ranyisi machielo nitiere chenro mar loso piny owacho mar bar-wabar e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Ogai mar Azimio Raila Odinga e mbui mare mar X ne olero ni oseyudo ote mag jopiny ni ok girwako mosruok e kinde kod jatend piny William Ruto. Janon weche mag siasa Profesa Peter Wanyande onyiso Raila mondo othegore kod paro moro amora mar donjo e sirkal mar bar-wabar, ka owacho ni okang' makamano nyalo dhi hinye e weche mag siasa. Gini to biro bedo marach ne Raila. Adiera ma nyaka wachi. Gini kane en ok dadhi e sirkandno. Kata ka jogo dwaro sirkal ma bar-wabar, owe jomoko ma ODM madwaro odhi kanyo, to en ochung' motegno kaka nationalist mosebedo. Otherwise biro ketho nyinge. Raila ne oyudore kama diny kod rowere mag Gen Z e mbui mar X chieng' tich ariyo jumani, bang' kwayo rowere mag Gen Z mondo odonj e twak kod jatend piny William Ruto kaka yo mar tieko midhiero mag piny Kenya. We have had consultations, and after extensive consultations, we have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. Thoth rowere mane ondiko e mbui mar X ne opimo okang' makamano kod tim mar andhoga, gino ma Profesa Peter Wanyande neno mopogore, ka owacho ni Raila ne okawo chung' makamano kaka yo mar kelo ber ne oganda jo Kenya. Migosi Raila Odinga en ng'ama waluongo ni nationalist. En ng'ama waluongo ni statesman. Ngeche nong'iyo piny kaka bro chalo ka ok okwe piny, ka ok olos piny. Mane gima ong'iyo. Nitie two ways, yore ariyo mar loso gik makoro chandwa gi. One is what we call a radical approach to this thing. E gima jo Gen Z gi wuok go ni. The other one is what you might call conservative or constitutionalist way of dealing with it. Conservative en ngama odwaro mana gik moko iboya boya to jidhi, iboya boya to jidhi, tiwacho ni walu constitution, warit 2027, gima kamago. Mano conservatism. Create order. But that order ok chied midhiero kata chandruok mane ji nigo. Mane problem mar this conservatism or constitutionalism. Ewi paro matimo twak, Profesa Peter Wanyande lero ni loso piny owacho mar bar-wabar ok dhi tieko midhiero mag jopiny
kopogore kod kweyo liet mar siasa. Sirkal mar bar-wabar ok bi tieko midhiero ma chando jo Kenya sani. Mokwongo wasebedo kod sirkal mag bar-wabar mbele kanyo ero, nyime kanyo, chien kanyo. Wasebedo go, ok no solve problem. To sirkal mar bar-wabar bro mana konyo jogo madwaro mondo gibed kod iluongo nang'o Lemo moro e sirkal ka. Omiyo mano ok bi konyo solve problem manie Kenya ka. Moko kuom jood bura mag ODM mane walosogo e yor aling'ling bende ok mor kod paro mar bago twak kaachiel kod loso piny owacho mar bar-wabar. Chung' margi en ni weche mag rowere mag Gen Z inyalo keto e tim kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Ponono ni jatend piny William Ruto wacho adiera, weche misiro lwedo kod Profesa Peter Wanyande. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.